Yakoro kapod wantiere weche motenore kod tho mar Albert Ojwang' ni ler mogol kod kar thieth Mbagathi oyango ni Albert Ojwang' ne oter ka osetho ma ok ni ne otere mondo oyud thieth kaka obila osebedo kawacho. Obok mayango chal jatuo mogol kod od thieth ma Mbagathi lero ni Ojwang' ne oter kanyo kar saa 8 kogwen ma piny rugodo Jumapil. Kata kamano ne en jal ma chunye osechot chon kendo dende nosebedo mang'ich ka gikoni ne otho e tesend obila ma Central Nairobi. George Bati miwaler. E kinde ni ma jopiny medo dhiro mondo nyisgi adier ewi tho mar Albert Ojwang', japuonj ma jahigni 31, ler ma medo wuok ewi tho mare medo lokoyo e chuny kendo nyiso pogruok kod gima obila ne owacho. Kata obedo ni obila osebedo ka omako chung' ne Ojwang' ne otere od thieth ma Mbagathi ka en kod hinyruok mondo oyud thieth. Why was he taken to Mbagathi and not Kenyatta National Hospital, which probably could be a little bit near? Let me say this. Both of them are government hospitals. Both Kenyatta and Mbagathi Hospital. Maybe for the officers who are taking him to hospital, they made a decision to take him to Mbagathi. But both of them are government hospitals. And we believe that they have got what it takes to treat a sick person. Lipot mogol kod laktar mane nie tich e od thieth ma Mbagathi oyango ni Albert Ojwang' mano chwal kar saa 8 mar otieno ma piny rugo Jumapil e od thiethno ne en ringruok maonge ngima kendo ne en kod hinyruok mabuogo chuny. Lipodno yango ni lend wang' Ojwang' ne okuot marach, lwetene ne orudhore ka remo ne wuok e toke, dhoge kod wengene bende. Tok wiye ne ni kod ranyisi mar gima ne ong'adi kendo dende ne osebedo mang'ich dhi, ok ne oyue kendo adundo ne bende ne ok gwechi kata matin, ranyisi mar jal mane chunye osechot. Jochiw thieth kata nurses manong'iyo Ojwang' sama ne ochop kode od thieth ma Mbagathi okoni ne ok oternegi jatuo to jal manosetho. Lipodno koni ringre Ojwang' ne oter kowuok e tesend obila ma Central Nairobi. Lergi duto ma ogol kod od thieth ma Mbagathi opogore kod wach mane owuok e dho obila ni Ojwang' ne oter e od thieth mondo oyud thieth. Lipodno bende yango ni Albert Ojwang' ne otho e tesend obila ma Central Police Station, Nairobi. Kata obedo ni obila koni ne giyudo Ojwang' katak thing kar saa 7:39 otieno ma piny rugo Jumapil kendo yuko kode nyaka od thieth ma Mbagathi mondo tem res ngimane. Ler mar od thieth ma Mbagathi koni Ojwang' ne ok owuok e tesend obila ka ngima. Lipod od thieth ma Mbagathi wacho dhok machal kod duoko mar bero ne ringre Ojwang', ma bende ne okoni Ojwang' ne okalo e sand ka ne pok owito ngimane, ma opogore kod dho obila mane koni ne ogoyo wiye en owuon nyadinwoya e kor ot. Gima duong' ma wayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye, ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocha ohinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Ka koro ler mag obok mag od thieth ma Mbagathi koni Ojwang' ne oter kanyo ka chunye osechot. Penjo en ni ang'o momiyo obila ne otere e od thieth ka giwuondore ni ne en jatuo mane dwaro thieth. Ere kaka jal mane ne ok ng'itni ne nyalo goyo wiye korot kaka obila ne owacho motelo? Magi gin penjo ma familia mar Ojwang' kod jo Kenya dwaro duoko margi e kinde ma obila kaachiel kod apisa matimo nonro to medo chiwo singo mar timo duto manyalore e yangadier ewi tho mar Albert Ojwang'. George Bati, Ramogi TV. Yakoro mogik kapod wantiere weche motenore kod tho mar Albert Ojwang' kod